Motende kod weche mag thieth ahinya to nok mar polio. Jatend piny dhi ne Amerka nitiere winjruok moko motende kod weche mag thieth, tego weche mag thieth. Dong no kama samoro nyalo kelo lemo ne piny Kenya ka ji dhi mbele. Jadong adwa ni mondo awachni. Yes. All these things gigi duto te gin singo motim ne jo Kenya ni dhi tim. Adwa wacho ni ka gigi dhi timore kaka ne giwacho ni gidhi timono. Yes. Daktari abrogone Nyasaye erokamano kaka ng'ano majalony e weche mag uchumi. Ka ber go duto te dhi biro Kenya kendo gin ber mang'eny, tabro wacho ni mano timre maber. Achiel kuom gik motimre maber manyaka wachi en ni ka jaduong' nyocha ne dhi to ok nokawo mana lange kende, okawo nyaka jomoko bende mantie opposition mano dhi godo kucho. Mano notimre maber. Gima kendo notimre maber en achiel, an kaka ng'ano majalony e weche mag uchumi, achiel kuom gik manowacho mabecho ahinya ne onego tim kata jo America onego kony Africa to kata Kenya on matters or on the subject kata e wach mar debt restructuring kata mana e weche mag gopege. Kata mana kaka inyalo miwa ywe gope. Mano na winjo ka jaduong' no wuoye. To mano kane ker ma Amerka ochung' kalose mna chike ita ahinya ok no wuoye. Koro weche moko gik mano timre Amerka mo okuong ni biro timre. Achiel kuom gigo moko kuom gi biro timre gi sirikal, moko kuom gi biro timre within the private sector. Bang' walosie matin achiel kuom gi mana neno ni becho. Mago no timre maber. Lakini chich ma wan go. Inyalo paro kane defense secretary ma Amerka biro Kenya ka wuok to kendo first lady ma Amerka biro kose kagise doctor kendo invitation omi jaduong' ochako dogo dhi. Gima gowa kibaji moa wacho kendo mwa penjo dibedi ni magi gin gik milombo wago mana kaka samoro ng'ielo nyalo nang'o le kapok omuony. Ilombo wago mondo mi jowa yawuot Kenya gi nyi Kenya 100,000 odhi Aete mondo mi ochinj gi kuro gi barbecue kata mondo negi ka giduogo nikech wach mar Aete ni adwa penjo ma adwa ni daktari oduoka en iparo ni Amerika nyalo beta no hero Kenya malo pinje duto te nigi nyalo miyo 1 trillion for free maonge gima gidwaro. Gima jogo dwaro gin ngima jowa 1,000. Ayie no nego wa succeed kaka jopiny, but I don't agree no nego wa succeed even at the cost of the life of our people. 1,000 soldiers are so many, but even one is even too many. Dr. Aete, pok wachopo kama wacho ni